relationships kata mana thieth kata mana ngo pok mar tweng'o ni nochakre kani kama tin Nyasaye noketo gini e ngimana to nuka ng'eyo ni oket pok mar tweng'o e ngimana kech kane wan nyithindwa nyiminega ne loso ga nyithindo molos gi chuodho tan aloso lewni gi karatas law momak gi ojuok en youth phobia Chao juok an aloso ga law gi gotese ma nyithindo mochwe gi chuodho gi rwako koro kana bet maduong' ma after school to jaoda ni dwani mondo apuonjra tweng'o jaoda ngi owadgi maduong' ni dwani apuonjra tweng'o tanto nadwaro tij ofis adwaro tich ma arwakra maber tating'o bag tarwako weche mabuoyo tadhi ofis mane tich manadwaro koro nokadwa tweng'o to nokang'eyo ni tweng'o ni nitie kuoma Nyasaye nokete chon pok mar godo koro gin bende giwacho niya apuonjra tweng'o koro moro ma idhi nikech ng'ato dwani idhi ne ng'ato koro adhiya ne nitiere osiepna moro mama moro maduong' en Nyamaragoli otedo kano kae to nohera kabisa nobiro ga to lima to kona ni jena dwaga ni yer tijini ing'e tweng'o to kiero ga tijini tanyise na diero ka ero ga tijani kech ni nyalo kata nyisa ni ipenja ni ng'ama tweng'o ni ga lepi tanyise ni mama moro kanyo to in mitwa an matweng'o kenda to kadwa kata ni jongi na tweng'o nikech aparo joma wasomo go aromo gi nyako moro tiyo low court sijui moro tiyo kanye moro tiyo bang anta tweng'o kasi ing'e ni chon be tweng'o nowene ga jok manu nokosomo maber ahinya ji ne paro ni ng'at moko timo maber ahinya e skul ema tweng'o koro awuoro ni anto koro maben natimatima maber e skul ni anto koro tweng'a koro nokahero but mama ni no miya chuny nosiko konyisa ni her tijini chieng' moro bokonyi ni kazi nzuri en tich maber ni chieng' moro bogoli oko koro mama no iluonge ni Rose Nyakoyo en osiepna tanyalo wacho ni en God given e ngimana en mich moro e ngimana koro agone Nyasaye erokamano kaka nonyisa ni mondo atwenga aher tijini nachako hero ma Nyasaye omiya customers mang'eny jo Nyamasaria ka moko kia kata na tweng'o nikech be kit rwakruok na be ok chal ni gina tweng'o koro customers ngeni kata mnakocho ni kit rwakruok dio kchal ka ng'ama tweng'o ngeni tiere kama kaka samoro oganda paro ni ng'ato katimo kata mna tich machal nade gini gideno ni ma onge yuto samoro ng'ato nyalo paro ni tie bengi ne ma pesa samoro kuna unu tweng'o kata mna pesa mo dolo kata mna jo bengi ko sawacha miriambo adiere koro pok bar tweng'o bang' miyo no kano mi jingo jip manomi to idhi bedo piny idoke drawing board kest wacho ni an kora dachako tweng'o koso ni manyo tije moko podi na tweng'o ga tweng'a tamanya tich to nigombo ga beda nagombo ga bedo secretary ngimana nagombo ga bedo secretary koro namanyo ga manya tich tatweng'a to tich ba manya wacho ni abo tweng'o ga part time awacho ni kayudo tich taboga tweng'o part time to kana yudo ga tich to baba nilinyisa ogona kwano tiyura maduong' who is also jaode gi gin role models ga ne to gigona kwano to nyisa ni ibo bet kichamo lunch ibo bet kitiyo gi fare kama ineno pesa midhi mino sechego nyisa kata ni dhi mia 7,000 those days ne oneno ka pesa maduong' kiwinje to gona kwano to nyisa to but then giko ne tiyudo ka en pesa moro matin to nyisa ni tweng'o ni ber molo tijini taweyo nikech tweng'o no inidwar nikech kaka sani time udi dong nikech ka oken ka wach ni karo hala moro ma samoro ya ichule rent koro diwach nang'o ni chako nade to ang'o ma kata mna chierende koro tweng'o hie ni chake higa mane tweng'o hie maber nachako 2010 tweng'o maber manyalo wacho ni kora tweng'o maber en 2010 makoro nyaka sani gin higni madiro mapagario tweng'o sebedo ka dhi kodi nade kani chako ijalo mana nyiso ni para mga jong nikech ngeni samoro mana kaka iloso ni samoro imiyo dada moro kata mana wuoro moro kata mana chuny kaka imbe no mi chuny kani chako capital ni chako gi pesa di
An no kanyal kata wacho ni nachako gi pesa moro. Nentiere yien moke compound man wadake. San nakawo mana yien go tadhi gero stall moro e dho ndara kamoro. Ndalogo jo municipality nok richoga ahinya nikech an nadhi adhiya tagedo to nok gipenja ni gedo nang'o. Telop ng'abi. Telop ng'abi. An nadhi adhiya tagedo e bath ndara kamoro tachako tweng'o kanyo. Kanyo niluongo ni Javaisha. Mana Kisumu ka? Mana Kisumu kae. Noyudo ka wadak Milimani. Koro wadhi Javaisha kanyo. Koro nagero kibanda kanyo. Koro natweng'o ga tweng'a kanyo. Yeah. Then wabiro mwabiro Nyamasaria. Koro kwabiro Nyamasaria kuro ne bet bor na matin kuma kane machines and all that nikech kibanda ni nene na kamoro ma open. Magik moko dak nende. To mashinde gi kata mnengeni nyiew machine na gachiel kende. To no nyiewe kata pesa di ma ne moro ma ok mar stima dongen moro. Ginyalo tiyo gi stima, iketo negi mota kae ginya tiyo gi stima to an ahero tiyo kodgi kamano. Koro kaka nachako tweng'o. Koro jauda ne tiyo gi kambi moro miluongo ni Boggles Garage. Then kambi ni no podho molore. Koro kolore to chulgi pesa moro maber matin. Koro kochulgi ta nyaka nyise no mia pesa ni achak uso mtumba. To kwer ni okomia pesa achak uso mtumba. To giwuok go wadgi maduong' to giduogo ka ginyiew machine. Charan. Pok adhi puonjra tweng'o. Ginyiew charan. Koro ka ginyiew charan gikelo kanyo. Koro ipuonja kaka nyono. Gin mane gipuonja kaka nyono. Akia ni gin to ne ging'e nade nikech bok gitweng'. To ne gipuonja ni inyono nyako bi clockwise. Kik odhi anti clockwise. Koro anyono. Koro kase chako nyono. To jaod yura maduong' ne puonjre tweng'o Mido Center. Ndalogo. Kasto wuok kanyo to biro yawo kibanda ne Ondiek Estate. Koyawo kibanda ne to otera kuro koro adhi puonjra kuro. Koro kure mana puonjra. Kone me puonjore mi. Koro nyieka maduong' ema nopuonja. To koro mi yawo karika bende customers maneno ka bende biro pimo law, ka gipimo law bende law ndisogi. Koro nyalo mana nyiso wane customers iyudo kata mana yo machal nade. Customers gi to kaka nantiere e ndara kuma nantie cha, kuma nagere a sketch mar kibanda cha. To ema customers matin mana yudogo. Kana dalta biro koni to nan gi duka kamoro ni Coptic. Nan gi duka kanyo. To bende pok inyiso kanya kwa Ramogi gima no mi da restaurant no mi biro kata mana koni. O gima no mi da restaurant no ne wabiro nwadar. Mwabiro koni. Koro ne onge kuma kane machines nikech machinde go nadhi go oda Milimani kanyo. Nadhi go oda taduogo kodgi. Abiro kodgi e stall gokinyi. Koro kane wadar koro onge kuma kane machines koro okanyal wi machines kono. Koro nating'o machinde ga biro go koni mabi abet e ot matin kapod onge kama tweng'e then ayudo duka moro. Koro kana ayudo duka no tatweng'o kanyo. Kasto duka no wuon go ne dwaro. Ka wuon go ne dwaro to aweyo. To ka koro aweyo to pod atweng'o e ot kapod amanyo kamoro. Tanyiso gi ni biura bi e ot pod atiyo e ot pod amanyo kamoro but pod atiyo to nikech nadwaro kama adhi gi machine se ot nikech kuo ma Nyamasaria bende alogo ne rach kabisa. Koro adwa kuma adhi gi machine adhi gi lewni e ot tiende gi kende mana we gi duka no. Koro anyiso gi ni biura bi e ot for the time being kapod amanyo kamoro. To ka gibiro to ayudo ni gihero nyaka ka gitweng'o kama gin kamoro ma private matin. To koro giluongra luonga. To gima wuoro ni an customer ga ng'eny gi ok wuok Kisumu kae. Ng'eny gi wuok oko. Nyasaye ogwedha gi jo Western Kenya. Yudo ka principals, deputies gi jopuonje gi achiel moro nobiro. Noromo kodai kamoro. Konyo material. And kaka koro anang'iyo gandisra to nohero gima narwako. To nyisa ni please give me your tailor's number. To nyisa ni I am the tailor. Ok na nyisa ni am the tailor na miye number 0721 bla bla bla. Na miye number na. Kasto ng'ama ne uso kanyo no koro ng'e ni jatweng'o to chako nyiero. To nyise ni en motwang'o lawe no. To biro to kaka nobiro ni kaka nochako keloga ni Western go. Okelo gi makoro gi ng'eny gin ma gitweng'o kae jo Kisumu tin kabisa.
koro ma wuok Uganda ma Tanzania koro en pogro kaka gi texture texture alafu tie koro kaka mai iwinjo ka en gi wax kata mai iwinjo ka en gi wax to mai onge gi wax ma pure cotton ma koro magi bende depend bechgi be koro pogore koro man gi wax gi monge wax mane ma beche ni malo koro nitie man gi wax to pod beche ni malo kaka koro mai bodhi at 1500 mai kitwango ne ngato material kende material okelo ni koso mari ka uso ne material to material en 1500 yards auchiel alafu ma bende yards gi auchiel nyalo bedo 1800 kasto mai ta uso 2000 to ki ngato samoro na dwaro renda moro yeka kene itwang na renda no gi material ndi mano pesa di gi material ndani nikisangeni mano bende penjo ma bende duong ka jikoso kina ngato nigi nengo ne batani miwa mana approximate bas nengo ni chalo nade nengo to be nyalo pogre nikech ingen tiere jok mano chako chon to tiere jok mo biro kawuono but nengo na okracha ahinya en nengo maber ma ngata nyalo biro twango lao koro en mana winjruok to bende chutho ni wacho ni twango mag arus to bende gende kinde ni bende en kinde mag arus kama mag arus to koro di wachna ngato ka ni gi arus askara ni an gi arus December nego bed ni anyisi ni twang na by when kama lure gi speed mar fundi to gi jogo bende gi kaka gi chenro margi kaka gipangre nyalo bet ni ingena arus tinde ok chal ka chon makini timo arus tigaramia gik moko tinde ibo nyiso gini mondo nyiri chulo pesa makama koro samoro gichudo modeko koro ajamigi ga like 2 months mondo gigol pesa kasto gimia kasto ma inne paru sachara nan gi nyiri auchiel machungne arus inyalo twango after how long to bendi twango kendi nyiri ka in mana kendi ana twengo kenda to gimomi atwengo kenda en ni asetemo ga nikech tich bedo mang'eny makoro samoro idwaro ni mondo ngato bi mondo konyi to ka ngato biro mokonyi to customer biro to wacho ni niya mama Nelly mai ok in this time ma ok lweti koro gino naneno ka kethona koro ing'eni customer ko wacho ni ma ok lweti to samoro dhi chuth adier makoro mano koro kethoni makoro wacho ni beda kendi koro ogwang chamo to tho nyale koro abo mana nyisi kibiro tabo nyisi ni tich to ng'eny koro ibo miya thuolo matin kik ibed gi haraka pressure mang'eny bo hinya nikech tich ng'eny to ka nyiso una haya ngato be ok ubi dwaro no twingo koro weura we twang'nu mos sama ndo bede achiel kuma chidno da mikadhe mana challenges kinyalo mana nyiso challenges mag twinga ngini funde bende nitie ga challenge moro mun godo maduong challenge mar miriambo challenges nitiere ya kendo ging'eny to kata kamano king'e Nyasaye tidhacha koro challenge maduong moloyo to kata customer tich koro ng'eny mana kaka nyisi no to samoro kobiro koneno ka ideko gi lao to samoro chwanyore matek to okaero neno ga ka ngato chwanyore an ngat ma seche duto adwaga ni ane ka ngato mor ngato koro bedo na mzigo koro mano is a big mano challenge maduong mokwongo then mar ariyo be yudo ka koro an gi maybe aonge gi machine moro nitie mashinde moko machine moro ma timo finishing moro like kaka koro finishing motim kae ineno kaka koro mae mashinde ni anaonge kode magole kaka maua magole kamano endo koro mashinde no aonge kode koro an kasetwengo to nyaka kendo ami kata ja boda lewni mondo ring go e town mondo dhi ogogi kuro e kodwokgi samoro customer ochopo lewni nigo bodhi kucha bentie line mabor ngacha bodich ingeno be en fundi obe odich koro la obeto deko koro customer chwanyore koro mano challenge ber ngani ber bende ngel nikech nyaka bed ni kisetime kum tulo marigni mana apagari ber mana matani wachino sineno ber ng'eny apuonjo nyathi ya ber ng'eny o miedak andisora anyalo chulo oda ya
kata ka jaduong' onge gi tich tanyalo chulo rent. Tanyalo chiemo tadak kama kawaida. To sani mama Nili, kata ng'ato nyisi ni omi tij secretary mane dwaro cha. To nyisi ni min Nili wetwengo, itemo nang'? Oh no. Siwezi. Okanyal. Okanyal nikech gombo noserumo nikech be nayudo ka secretary go ahingo gi mabor kabisa. An ma samora miyo gi pesa ok kuondegi. Makoro chani tich kata mna part time ok nyal timo. Okay. Sani koro kendo kanyal. Makoro ine my full time. Koro kendo ahero tijani kabisa. Tani ni kinde ka kinde kata mna kaka itwengo, nitie kata mna mine oko kata mna digombo kata mna pok mar twengo. Bende chiwo ga tiegruok kata mna ne ng'ato mana ichiwo ne tiegruok to dhi otem kata mna mar oko. Yes, achiwo ga. Ka ng'ato dwaro tapuonja, najapuonj ga nyithindo. Inyalo yudo nyathi moro mo somo nyaka class 8. To koro janyuolo biro koni ni ok ikony na nyathini, aonge gi pesa manyalo terego. Kata samoro ng'eni nyithindo te ok gin mag buk. Adier. Koro asipuonjo nyithindo mang'eny. Ipuonjo gi nono nikech ang'eni duchi ma kawuono kata mana e comments kacha. Ang'eni madwaro mi kawuono dwaro bedo mang'eny. Ber kinyiso gi en no to koso nitiere pesa moro matin michulo. Nitiere chudo moro mana matin. Magichulo. Tiegruok itimo kata mana for how long? Tiegruok kibiro tabo nyisi wabo winjre kodi kidwaro half day kosi dwaro full day. Koro wabo winjore. Nikech kibiro half day tin gi seche matin ahinya mek tiegruok. Koro ibo puonjre for 6 months. To full day to ken ng'at mawinjo to ibo puonje mana for 3 months to ng'eyo. Kata napuonjra twengo for 3 months. 3 months? Yes. Tamako makoro fundi ni koro ng'ada lewni to weyago kanyo tatwengo. Nyaka ng'eto nikech kata mna kaka man kae gi aneno ka en law mane iseng'ado to koro rito mana ruyo gi usi. Ng'eto koro en twengo. Ento kibing'e piyo mayot kamano, lakini twenga kamae koseng'ad lewni to ng'ata inyalo ng'eyo kin gi wich mar mako timako piyo. To koro ng'eto ni to pole kakimedo time e kakimedo ng'eyo. To mama Nili odiochieng' achiel inyalo chwango lewni kaka di? Odiochieng' achiel kaseng'ado lewni nikech ahero ng'ado lewni gotieno. Koro kiny kachiew ten mana tich. Koro odiochieng' achiel anyalo twang'o kata lewni 5 maseng'ado. Ka gin vitenge but tegemea ka gin lewni kaka magi ma ing'e ni law matek twang'o nikech mondo mi apach gi dong ineno ka gigi apach. Magi gin maua magolo kamoro tabira pach kae. Koro ken kaka mae nyalo kawo time koro mago anyalo twang'o kata 2 kende e odiochieng'. Takeni bende ne mbui sani piny olony akeni tinde bende aneno jomoko kata mana use mbui akeni bende lony makamano osechoponi. Ause status. Ine use mone status magi sime. Omiyo in thuolo mar chiwo negi namba ni mar sime. Dong in thuolo koso nyalo mana chiwo negi namba. Jok manyalo dwari to bende Kisumu ka kende miyudorie bende nyalo nyiso gi kapo nono ni ng'ato ka nitie Mombasa konyalo yudo daw. Antiere gi customers moko nyaka Nairobi atwang'o negi lewni taketo negi e bus to dhi negi. Mana kinyalo chiwo negi namba mama. Nyaka search 07 ando kosta gaji matin. 0721 438 609. Nuonegi 0721 438 609. Makoro ng'ato nyalo oro measurements koso measurements ne miero ga mana mar mondo mi ipim kendi. Challenge mar oro measurement samoro tie kaka funde pimo mopogore, gigo be giluongo gi mopogore. Izo terms mag shoulder nini iyudo ka fundi kaka nosomo gi opogore. Koro iyudo ka ng'ato koro ni measurements mopim kamoro to samoro gaji. Samoro law kuog maber ahinya. Makoro iwacho ni measurements in diher mar mondo mi ipim ng'ato. An ahero ga na pim ng'ato kenda to koro ken kuma bor to koro
wageno agena kuom Nyasaye ni bro losore maber. Bolosore. To in thuolo kata dong samoro nitie jomoko manyalo kata mana luongi ka sani ka kiwacho ni lonyi weche mag arus. Nitie jok manyalo kata na dwaro mar mondo mi dhi. Koro garama mag pesa kata ka giero ni gimi dong be din thuolo. Mara mingi ka ng'ato niga garus like iyudo ga kan gi aruse mang'eny ma oko molo mag Kisumu kae. Koro iyudo ka samoro adhi Kakamega, adhi Bondo, adhi oko Siaya, kata mana Homa Bay. Koro gibo nyisa ni an ng'ata achiel we gichul na fare mondo an adhiyo. Tayud ji mang'eny ka kucha ta pim gi an awuon taduogi tatwe. Ero kamano nikech wadhi nyime gi pok opogore to bende aneno kata mana ka wadhi nyime gi tieko. Adani chiwo jip nikech ma en chenro mar pok opogore titiyo gi pok mari ma bende niwacho ni ichako kanye tin. Ng'at mane gi pok ma bende samoro manyo tich aka ni manyo ga tich to pok ni yudo kata mana tich mane manyo dinyisi ang'o sani. Kikicha pok ma Nyasaye oketoni. Onyalo bedo ni en gima boteri mabor. Koro kiseng'eyo pok ma Nyasaye oketo kuomi to ti matek kabisa towards pogno mondo idhi kode mbele. Gine ne tije gi tinde chala. Nitie kata jomoko mosomo kabisa nigi degree to gidhi kendo ma gisomo gir tweng'o ni kabisa ma gisome kata balariany. To koro iyudo ka otweng'o yawo dukane moro maduong' otweng'a to nosomo. Koro kin gi pok moro make motegno kendo sukuma. Mine lagoni erokamano kuom kelowa kata mana yienwa mar mondo watik kit pok ma bende timo odiochieng' ma kawuono. Mana kaka Mineli osewacho nyaka Ramogi Jiwang', kik icha tich moro amora. Tich pok ma bende nitiere godo nyalo kelo ni yuto. Omiyo ok daher mar mondo mi awach mathoth gi kanyo makelo wa giko mar chenro mar pok opogore odiochieng' ma kawuono mana kaka nineno. Natimo pok mar tweng'o Mama Neli mana kaka iseneno ndiso law kanyo mago gin moko kuom lewni ma bende otwang'o. Kitenge mag arus duto te namba bende ochiwo kanyo ponono ni intiere alwora ma Kisumu kata mana kamoro amora mintiere. Wacho ni onyalo choponi. Kokamano tudri kode ponono ni intiere gi penjo moro tegruok bende wacho kanyo ni ochiwo. Gikanyo bende makelo jiko mar chenro makama oritor masani nyinga en Sharon Ong'aw. Warar kendo juma mabiro e chenro mar pok opogore.